Machiegni kendo nyakwara mogi. Bul en achiel kuom gigo ma imiyo luor to chutho e kanisni kaka mag roho kaachiel kod kuom jothumbe kama oting'o mag ohangla to kod johera mag tuke adhula kaka mago mag Gor Mahia. To bende isepenjori ni bundegi iloso kanye to gin chike mage mitiyo godo e loso bunde? Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko ne otimo limbe e gweng' ma Bangladesh e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kendo fwaro ndach kweth rowere mane kod lony mar chugo bul. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne aluchora e kind udi kamanyo ndach kweth rowere mikone ni kod lony mar chugo kod loso bunde. Dala chako lose 2017. Ne ayudo gi ka gidich kuma ng'ato achiel ne ayudo ka chugo bul, machielo ne ayudo ka lielo bul, ka nyawadgi modong' to ne dhi nyime kod ndiko nyinge bul. Ei kano kanyo tijni eri achako gimo around 2017 kana leme kanisa moro ni mowar Sayun. Koro gima ne tijni omorago ne nitie osiepna moro ni Eddie manopuonjago. Pesa naneno ka pesa ne ber sana, ka seche moko customer biro ne ambi kana atero ne bunde na odhi oloso na to naneno kokos pesa mo maber e odiechieng'. Koro ambe nakoni ambe tijni nyaka puonjra mondo mi ang'eyego. Ibiro winjo kaka ma pogruok nitie kod maibe. Wisono kamago mokwongo ni en mayot to kamago mar ariyo ni en mapek. Tiene sama nadhi nyiewo material to akawo mapek gi mayot. Anagore ka jomaloso selose. An koro gimiya agore. Kaka gidwa mondo agorne, andiko ne nying. En gi nyinge opogore ka koraluro ka wuon bul kaka mondo ondikne bunde no. E gweng' onogono mar Bangladesh ne amanyo jaduong' Michael Owiti mikone ni kod lony e weche mag bul, kuma ne opimona ni e kinde machon bul ne ok chuogi gi rowere. Gin joma dongo mong'eyo kit bul gi dwonde. Seche mochuoge to ng'e ni ma dhi ywago duol matin, ma dhi ywago duol mediere, ma dhi ywago duol maduong'. Ok ywaya. And then joma chon nok ywa bul gi piena mbora ne pien. Nong'iyo pien maywak sana ne gihinyo tiyo gi dwasi. Mana ma onge boche. Pien wan gi pien ariyo maberi bul. Wan gi pien ngaw mano be nyalo go bul. Gi pien dhiang'. Koro yudo pien ngaw ne matek nikech en le ma koyudi koda gi sirikal tinyalo maki. Ni dhok ma Mombasa gin dhok moko ma gichamo jowala. Seche moko girado gi gik moko ma richo gi wang'ayo magi gik ma dhok ma Mombasa chamo. Lakini dhok ma dala gin dhok moko maler machamo lum, lakini dhok Mombasa to ok chamgi. Koro ing'e ni piengi ka pek ok oywag moro maber. Kae de bende opimona ni nitiere kaka ne mielo bul migo e kanisni mag roho, miel makata kamano koni sani olokore. Miel ma wamielo kod bunduno sani wanene kokele gi miel moro mar digital mar adujo. To chon wich ne dhi malo, onge wich mane duogo piny. Ne en wich madhi malo matiende ni kuma wich dhiye kuma Nyasaye nitie. Tiluongo roho to donjo kuom dhano. To roho ni kosedonjo kuom dhano, ka nitie gimoro mopondo e toki ka, roho ni biro neno. To gin ang'o gini ma nyaka to ketie tim gi jago machuogo bul? Koro inindo ng'at mo masoba, ibedo sawa. Koro wayo weche moko mag nyiri dhako nyaka keto kando matin mondo kiny los ne ng'ano bul moro maler. Ma kodonjo kamoro to en bul moro maler. At mane chuogo bul kata mane chuoyo bul mane twang'e. Odiochieng' mong'e ni osebudo bul, odwa dhi twang'o. Ok obed ka en mar Nyasaye to ok obed machiegni gi ng'ama dhako. Ok obed machiegni gi ng'ama dhako madang mit gombo make mit omul dok chiege kata yuore. Mago angla to kokitiyo gi ritrok nikech mago angla jo angla gin gik mitimo mudho. Kendo magi ka gigo mudho ng'eny go mudho. To magi somo kiko ler. Koro chiemo mokelno bunde mag angla, emiso gini wan gi bunde mag angla mwadhi loso. To chiemo mokelno mag jolemo
nyaka nyisi gin chieng' tarik machieng' makama wan gi muda moloso mag jolemo ma gibedo gi ditrok. Bul kobarore e lweti seche ma igoye, okoni nyaka to noni matut ni mar yie margi en ni mano roho temo chwalo ote moro mopondo. Ka in jago bul, ikaso ni bul, iwecho, to bul cha odio barre lweti, nyaka kuongo non to ng'ama bulo barre lwete en ng'a. Koro seche ma bulo barore, waseng'eyo maler ni ng'ane ni nitie kama nende ok oninde maber. Aidha nitie gimotiyogo ma Nyasaye ok omor go. Koro chuno ni nyaka kawe makete pending. To en ang'o momiyo bul ka bul imiyo nying mopogore? Kaka Elena nyakwa en ng'ama lelo, sauti wuok maler. Koro kigoye sauti wuok maler. Omiyo miyo nying mar Elena. Nyakwa kaka koro ma Obange yoke. Samson en ng'ama konyo dhano. Koro omiyo yakwa miyo nying bul. Koro bul no kod chokruok kamoro. Nyakine ka lor ma Samson olor. Kech Samson nie pa. Omiyo nying mar Samson. Pien kod kete mag goyo bul gikoni gigolo mana Kaluo ma ok Mombasa ka. Kede motiyo godo en kaka Madat, jomoko luongo ni Ndate, ko wan waluongo Madat kaka koro kocha. Mano e kede ma go bul maber nikech en kede ma otimo dong' kanyo ka ok otur kata Mapera. Koro en kede ariyo motiyo godo, Mapera gi Madat. En tich ma gikoni osebedo ka pidhogi ni mar oganda mathoth pok odonjo e ohand chuogo bul. Anyalo yudo kata kanyalo yudo kaka chulo ot, kata kaka anyalo chiemo, kaka anyalo konyo nyithindo man dala. Bunde mabecho kendo giloso bul gi pien ma ywak. To gima dichgo en ni bul ywak. Ber mar bul en ni bul ywak. Jomiyo chak ywa bul e boma ma Mombasa nikech dala kiwache to dala be nitie rope. Koro taon kube rope go noringo biro ku. Koro jo taon ok nyal pamo to wan e ro. Koro chuno wambe nyaka wachangamka mondo wajitumo wagole pien dala wakel ka mondo wambo wamiele. To ka bul oseikore, nyaka to giteme matin kapok gichwale ne wuon go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.